ketho ni kwandi mare kaka jachung' moro amora. No, inyalo mana wacho ni en kod advantage to disadvantage be onyalo bedo go. Mokwongo inyalo yudo ni koro samoro ka nyaminu ginene koro nitie tie wach moro mosewacha cha choth ni in ok wadwari in idhi miyo tiko. En agi moseng'adni ng'ada guok ma oseng'adni ng'ada guok ma koro in ok dwa neni. In koro in iseginere kaeto ng'ata wadwa chwanyre gi jakom e wach gi moro ma wach gi giwegi. Koro richo no inyalo kaw ikelona. Mana kaka an bende kanya chojara gi ng'ato koro gine. Lakini gima ng'eyo en ni advantage mare be nitie. Nikech samoro inyalo pok iyudo dot moro inyalo yawni, inyalo duong'o ka gi kacha mipoka ibeti monade idonjo kaluwore koro kaka gi wach mantiere kanyo no. Lakini gima ng'eyo en ni nyawang'aya ng'ama oriere kendo ng'ama wacho adier kendo ng'ama very fair ok onyal miya otiko gi thuon. Nikech sani jopiny ochiewo komiyo otiko gi thuon iyombi go tineno. Omiyo nyaka ti matek kendo atiyo matek gadier kendo jodala wa to ng'eyo jomuron to ng'eyo ni jadolo to wuotho kendo jadolo wuoyo kodwa kendo chopo kamoro amora ma gintie. Mane ma wadwa timo nyaka tung nikech an bende diher ni kom mabete en mana ma ng'ato kor kimiya dong daher ni ayomba maler kaka nyawang'aya no yombo mare chako yombo mar ariyo moyombo mar gavana abe dong daher na yombi mondo miya. Omiyo kanyi ma wantiere kendo watiyo matek kabisa. Gima dwani mondo kwa jowa ma joluo oganda mar joluo wajiwre uru especially seche masani gi jowa mosedonje telo kila ng'ato ong'iyane kaka nyalo konyo oganda mar luo. Iwinjo kiyudo dhodi moro kelne joluo gimoro ocham wabrogo kwadwa mbele kendo kik wagore kik bed ni sasa thuolo moro amora miyudo en mar nyono rengo. Iwinjo en mar wacho weche maricho ok onego watim kamano. Walombre uru alomba nyaka wachop kacha nikech kata mana gavana dengono ebe en gi pache moro ebe ong'e mana gimotimo nani gimowacho. Iwinjo to riwruok e teko nikech orengo no imagine kodbokore sani nochung president to kao kuchwa kata mana 30% kende odhigo oketho mwakwano nyalo miwa kata president William Ruto koro ok ng'ewa wang' maber madino ng'ewa wang' kaka oganda. Omiyo gimonego koro watim en ere kaka wawuoyo kod Babu Owino oduog chien e ODM ka obed ODM. Ere kaka wawuoyo gi James Orengo mondo oduog chien ong'e to richo mane ma onyalo bedo noneno malich ahinya because gima chendo ka en ng'ama dhi bet e mesa samidhi pog lemo makoro dhi pache ni koro koro ma dhi kama dhi kama to ananeno ni Governor Orengo en senior counsel kendo en ng'at ma very qualified kendo ng'at mawuotho gi jakomigni mang'eny nyaka miye thuolo mondo ebed e mesa en bende mondo winj ni to wacho nang'o mondo wang'e ni to nikech mage jok mabe ka wadhigo to wanyalo joka wang'e nyalo dok tielo sama giwuoyo kodwa wang'e koro nyalo dok chien Orengo Jimmy Wanyawanga osedonjo ka be nigi jogi. Iwinjo en ma koro miyo Dr. Buru ginene advice legal Dr. Buru kolos muneno giketono mano dhi twei